this country. Wadhi nyime nyako Ramogi piny owacho nyaka sani pok ochwalo omenda maromo siling bilion 9.6 manowinjo kony jopuonjre mag junior secondary e sikunde mag junior secondary mapacho kaka bende jonyuol moko koro ywak ni nyithindgi pok opuonji nyaka ne chak chenro mar junior secondary madhi dwe achiel koro nyaka sani. Jurito mondi kod ler mathoth ewi midhiero makoro kwako somo mag junior secondary pachoka. Karo nyango. Wadonjo e dala mar Peter Mulwa manok nyinge mar opande. Maenja nyuol makoro nyaka sani ogone nyathine marufuku mar dhi school. Japuonjre ni en achiel kuom jo grade mar 7 mabende ne odonji school tarik 6 dweni e kar dak Manjoro County ma Nakuru. Kata kamano, wuon mare koni nyaka sani puonj mora mora pok omi nyathine. Olero ni ne oriko gin kod japuonj mane yach to okonyore. Sasa huyu mtoto tangu afungue shule hawajai soma. Wanaenda huko kila asubuhi, jioni ngikuja kuangalia kitabu ya mtoto hajaandika chochote. Namuuliza kijana mmesoma nini? Aniambia hajasoma chochote. Sasa sababu hasa ya kumwambia akose shule siku ya leo ni venye walikuwa wamehudhuria shule kila siku. Mtoto anaamka asubuhi, anavaa nguo zake, uniform, anachukua vitabu, anapakiwa chakula, wakienda huko asomi. Sasa mwalimu aliniambia ati alikuja shule, aliniambia huyo mwalimu alikuja kesho yake akajifungua. Chenro mar loso kod jopuonj mamoko mondo miyo kony jopuonjre mag junior secondary school no osenimo. Sasa walimu wengine tulipoenda huko tukauliza kama wanaweza shikilia kidogo hao watoto hata kama ni kuwapea homework kidogo. Walisema hao hawezi, hao wameajiriwa kufunza kutoka darasa la 6 kwenda chini. Sasa ndio watoto wetu sasa tukaonelea, tukakusanya wazazi, tukaitwa mkutano huko. Sasa huyu mwalimu mkuu akatuambia sasa itabidi tuajiri mwalimu. Huyu mwalimu tunaajiri hatujamuona, na ni mwalimu mwenye hatujui kama amehitimu kusomesha junior secondary. Nelson Sifuna main director mar weche somo e gwenge Manyanza kata kamano okwedo mokalo wach machal kod mano ka okoni onge school masomo ok dhi nyime. Sifuna ne lose skund primary mar Ria e county ma Kisumu kuma ne otimie limbe mar rango kaka chenro mag somo dhi nyime. Learning has taken off. We never informed this school that we are coming. It was just a random monitoring. And you have seen we have been in their classrooms. We even came at a time when there was a changeover, moving from one subject to another, and the teachers were there teaching. So it is a lie, a very big lie, for one to move around and say learning has not started. Migao mar somo bende nyaka sani pok ochwalo omenda mar somo maromo bilion 9.6 ma owinjo kony jopuonjre go mag junior secondary. Sifuna okoni gin kod geno ni omenda go ibiro chwal juma manyien. Gradually from next week, when the government starts dispersing funds for infrastructure development, we will ask the school management to acquire some of the needy things like desks for our children. Report mane ogol kod migao mar somo jumbe 2 mokalo ne lero ni maromo jopuonjre 200,000 pok ne oriwore kod junior secondary. Gino maduong' ma omiyo pok ne gioro omenda go ne tend skunde kaluwore ni gikia kwan mar jopuonjre hie ma owinjo ornegi omenda. Japuonjre ka japuonjre owinjo misilings 15,000 ka ewi omenda no 4,000 ibiro tigo do e gedo mag klese kod laboratories e kinde mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Dhimbele nyakora mga jonge mano mosenyuolo paro mopogore